Nyakwara Mugiajwang machiegni nonro mar gazeto kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wantiere kod gazeta mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Antiere kae kod jafwambo marwa Walter Nyambaga mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori ibodhi nyiewo mar mondo mi bed piny isoma e yo makare. Oyawre Walter Nyambaga ichiw nade kinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce kendo an bende malo ka ategno kaka pile. Machiegni nonro mar gazeta ng'e ni midhiambo manyoro ne ibudha ahinya e od bura mar Senate kiluwo mano weche mag finance bill makoro ne itwake e nyim od bura mar Senate otieno manyoro. Agamo timo kungo kod ichlit koro gik madhi kod ohala Sharon japenjore ndo kungo kod ichlit no enango economics koro gik madhi kod ohala kaendi to kod weche mag osuru bet ka winje rang'iny mamalo to ok ni kora pakora ma gima mulo ngima oganda to nyadi mang'eny gima mulo ngima oganda en gima gwonya nikech watemo kaka jofwambo kod jogo duto momi ting' mar elo it oganda kendo golo odok kama odok nyalo yudore mondo jopiny obed go ging'eyo en okang' mano makoro kamiti mochung' ne rango chenro mag omenda kod mago mag sirikal osebedo kaka opacho oganda to kod jokanyo luni agencies mopogore opogore koro odiochieng' ma nyoro gin kod thuolo mar chako kawo pach jogo mane paro mar chik ni owuok kuomgi ma onywando migawo mar wuodhe kod apaya mano transport manyoro ne gin kod jatend migawo Kipchumba Murkomen gichak gi sudo mondo gigo mbaka kod migawo no mar alwora ma environment manyo gin kanyo gi PS Festus majo ochopo nyimgi kanyo endo nyo gin bad migawo mar omenda mano treasury to kod duol mochung' ne choko osuru pachoka KRA. Koro weche nyo bedo malit ahinya nikech nyo liet owuok kuom japiny mane okwedo paro mar chik ni endi to jod bura wacho ni wan bende koro wacho ni wadwa luoko lwetwa nyo giluoko lwetgi gi migepego ni mae kaka jopiny nene un pinwa ne gimomiyo odwa ni mondo ugeto osuru kaendi koro nyen odiochieng' ma iye oridore ahinya. Ang'e ni report ma kamano bende ikelo no weche manyiena mano mag otieno makawuono mabende waneno okinyi makawuono. Kata kamano Nyambaga adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono nitiere weche mopogore opogore ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Daily Nation aneno kondiko kae ni Ruto Uhuru seek to end Pax Row ka luwore kod ang'ur mosebedo kowuok e apisi mar jatend piny Kenya mano osedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta osebedo ka ochwalo ng'ur ne sirikal masane ojwang'e ok chwal ne gi omenda kaka dwarore mane wach maneno ka gazedni mar Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono malo kanyo bende aneno komeny weche go mantiere sekta mar thieth iwacho kanyo ni nok mar muya mar oxygen ahinya te ute thieth mag piny owacho ma thoro kelo tho mathoth ahinya mag jotuo e ute thieth makamago weche mag somo bende gazedni mar Daily Nation omenyo ka nyaka sani koro nitiere kwan jopuonjre mathoth ma oriwore kod mbalariany mag ji giwegi kata private universities maderom 18,557 mano kowuok e kwan mar 9,622 mane ondikore mar mondo mi gi join private universities mano higa mokalo. Kata kamano Nyambaga adwa ni wachak kod kaka nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto okawo okang' makende mar chuga put makoro bro bedo ka nono ng'ur mosebedo ka wuok e apisi mar mane en jatend piny Kenya mosedhi rutaya William Ruto mano Uhuru Kenyatta. Ing'eni Joyce ato kendo luoro mang'eny e weche mag chuoga put rango nigi magi nya neno ni owinjo bed ni osetieki nikech chik nitiere ma tayo chenro duto te ahinya ka jatend piny madhi yweyo wuok e apisi to nitiere balang' mowinjo bed ni chwalo ne mondo ta apise nikech inyalo neno ka pinje ma oko machalo kaka Amerika to ka in jatend piny to in jatend piny kamano endo mano nying madong' ni mawach mar forma ni ok chak betie kata kopore kod mano nitiere chike moketi ma chiwo thuolo mano kalie katiba ni ponono jatend piny owuok e apisi to nitie osara mare machopo ne kata balang' mowinjo bed ni dhine e kinde ka kinde ma oketie kiawa moro nikech chik nosetimbe nade nosebetie jotelo mamoko machalo kaka manosedhi e yweyo mabende magoro noselal godo Daniel Arap Moi wang'i kendo mar Kibaki ok apar ka nitiere ywaruok moro manobetie to ka kod neno ka ywaruok osebetie ma ochuno jawache lo
State House machon kanze dena kowuok mondo mi olosi manyiso no omiye chik kata gigo modhi wacho kowuok kuom jatende. Koro kogo poro to ineno ka machalo kaka Isaac Mwaura gini koro wuok kalero. To ng'ato ka ng'ato biro kod neno moromo. To gima duong' ma koro nyaka wachak wawinji kata nyaka koro wachak wang'e ni tang'o momiyo ogika ma koro gikene. Inyalo wacho ni kuom thuolo malach ne nitiere tudruok mosebedie kind apisi mane en jatend piny Uhuru Kenyatta to kod apisi mane en jatend mar jatend piny William Ruto. Apise giendi nitiere omenda kata budget michwalo ne apise giendi kendo od bura kalo. Penjo maduong' ni tok ka od bura osekalo omenda niendi tang'o omiyo rem ma ok ochwal. King'iyo kintiere kit omenda ma bende ong'ingi kidienje mopogore opogore machalo kaka mano mar moro jatend piny machon, nitiere mano mar chulo pi, nitiere mar chulo teko mar stima, nitiere mano mar miketo kanyo manyalo godo maute nyamburko mamage. To kendo be nitiere kwayo mondo michwal nyamburko mage kaluwore ni rang'iny kata mana okenge makoro nyamburko mage mutiyo godo mogo ma bende magin ok nyal thinyore kuomgi. Bende koro wacho ni ngimagi chalo kagima wacho ni ngimagi koro chalo kagima osechako bedo ni koro dadni ok gine rang'iny moro maber onyalo ndonyo ng'wech mondo mi ochwal tijene. Koro ka kwayo nitiere mondo mi nyiew ne nyaka nyamburko ka nitiere nineno ka ilero nitiere okenge manoseketi manogik mosepenj nyaka bei mantiere. Koro ok osenyiso picha maber ahinya. Koro kolos aput moro mondo mi olos midhiero ni to wanyalo wacho ni en step kata en okang' mogo malong'o mak mana ni odwa deko nikech gik machalo kamagi nyiso pogruok kata okak mantiere kind jatelo mowuok e apisi to kod mano mantiere. Koro nitiere gima japiny kata jasiasa neno ni nitiere kaka chulo sadha moro nitiere ka nikech wang'eyo siasa manotimore toke kapok jatelo mantiere gie sani odonje apisi to kod jatelo man nitiere koro ng'ato nyalo ng'ado wach mawach ni nitie kaka chulo kuru moro nitiere to kata kopogore kod ma min jatend piny machon ma bende en min piny mokwongo Mama Ngina Kenyatta ineno ka oywak nitie kaka arita mage nowuodhi kendo odwoki nyaka chop sechegi ni pok ochako chwalgi kendo. Koro magi gin mana maling'ling moko mana ma japiny nyalo yudo. To maduong' en ni nitiere weche moko ma seche moko pondo. Koro maling'ling nitiere makata ng'at modonjo e yor aling'ling bende ok nyalo yudo aling'ling goendo. Aya wach makamano nyakora Mugia Jwang' inyalo somo matut e it gazet mar ang'wena mano mar gazedni ma Daily Nation ka bende nyaka sani jatend piny mano osedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta nyaka sani koro en bende yando kwayo ne apise obed e kar jot mare mantiere machiegni kod State House mano ma ong'ere kanyo kata kaka Caledonia. Ema odwaro na apisi obedi to bigeni gwenyruok e paro osebeda ahinya kotudore kuma apisi mar Uhuru Kenyatta onego bedi. Jomoko wacho ni onego bed nokawo ni wacho kata sirikal masani ne wacho ni nomiyo apisi kama apisi mar Mwai Kibaki ne ntiere. Penjo bende osebedo ka nyiedhore lela Nyambaga ni debe ni Mwai Kibaki pod ngima de koro gishe apisi kosa ang'o ma de koro timore. Magi moko kuom gigo moseneno ka nyiedhore lela gi sani. Ing'eni gima okoler malong'o kod sirikal en ni jatend piny dwaro nang'o machon kata kiweyo wach mani koponi manose nindo Mwai Kibaki de nitie nikech wachore ni Mwai Kibaki ne ni kod apisi mano yiero mondo mi oti godo mantiere dho wadh nam chumbi kocha chonde. To gima paro ni ok osewuok malong'o en ni mane en jatend piny Uhuru Kenyatta dwani mondo apisi obed kuma nade. Asewinjo ka josiasa moko goyo duondgi machalo kaka jatend migawo to kod mane en jaod bura mag Gatundu machon to kendo bende jasiasa ma bende wacho ni owacho gimobire pache e yono mok ni kare mok dike Moses Kuya wacho ni Uhuru Kenyatta dwani mondo obed gapisi e par mare manyiso ni ichule balang' mag chulo ot e apisi mamare. Penjo maduong' en ni to kopo ni odhi okaw ni apisi e ot ma en mogero ma mare owuon kanyo chudo dhi chalo nade. Koro adiri makar kende ni ywaruok to sebede nitie dwaro ni mondo tigi apisi mane nitiere mano tengine mane jatend piny Mwai Kibaki. To gima duong' mwinjo be ni koro wayudo jolony e weche mag chike mondo mi olernwa ni to
chik wachango owinjo bed ni ng'ato yiero kama apise nitiere koso to kopono yiero sirikal mi owinjo bed ni kawo thuolo mar chulo apisi no koso. Mane gima owinjo bed ni jolony mag chike kata mana jalno ma chuto ne piny owacho pare weche mag chike Attorney General owinjo bed ni chiwo ler mathoth ni to koro kogik ni koro ng'ato yiero mondo mi bed kod apisi. Kuom ranyisi Uhuru Kenyatta bende chik oyiene, ka chik oyiene to mar ang'o nyaka chop seche ginde ywaruok nitiere ka adieri oseyiero. Mana parone kama ywaruok nitiere. Ataneno it gazet mano mar ang'wen mar gazedni mar Daily Nation. Bende nitiere jogo ma wanyalo wacho ni bende kinde mang'eny giyudo benefits mopogore opogore kowuok e piny owacho. Ondik kanyo ni wantiere kanyo kod Raila Odinga, Kalonzo kaachiel kod joma moko mosebedo ka yudo gin beneficiaries kowuok e lemo mane gimako e sirikal kaeto sani gidhi retire. Wang'e ni Raila Odinga sani nitiere package osebedo koyudo kaka prime minister kaka ne en the prime minister mapacho kae. Wantiere kanyo koda wacho kanyo ni the first retired vice president Mudi Awuori kaachiel kod the second retired vice president Kalonzo Musyoka. Gin bende gin moko kuom jogo ma osebedo ka yudo benefits mopogore opogore kowuok e sirikal kopogore kod jatend piny Kenya mano osedhi retire mano Uhuru Kenyatta. Mago duto nyakwara Mugia Jwang' nyalo somo e it gazet mar ang'wen mano mar gazedni mar Daily Nation. Mana matin tu kapok ogai mar ODM Raila Odinga mane en prime minister pacho ka chak yudo balang' makoro oboke ni oyiedho ni oyudo bed kine ywaruok ni nitiere manyalo paro ka pod en jatend kod nowacho ni kakoro ko principal mamare mane nitiere godo ma en Mwai Kibaki yudo balang' mamare owuon ang'ono mamuono prime minister ma bende koro wuok e pisi yudo balang' maket kod mano bende kik japiny wiye wil godo. Ayadwa nwadhi it gazet mar abich kwa nyalo mana dhi it gazet mar abich mano mar gazedni mar Daily Nation mana bathe kanyo. It gazet mar abich mano mar gazedni mar Daily Nation nitiere wechego mag siasa manyaka sani koro gore pacho kae. Aneno ka gazedni mar Daily Nation ondike kae ni the making of regional political chieftains. Magin koluore koda anno ka nitiere pichni mopogore opogore moket kae. Kila ng'ato wanyalo wacho ni temo mar mondo mi okel kanyakla oganda dhot mawuok kama wuoke. Wan nitiere kanyo koda jaod bura e county mano ma Kilifi North mano e kar chung' od bura ma Kilifi North mano Owen Baya. Nyaka sani osebedo kotemo wacho ni gin gisetemo mar mondo mi gine kaka kadho wath nam chumbi obiro kumoro achiel. Moses Wetangula bende osebedo katemo mar mondo mi gine kaka jogo mawuok masawa mar piny Kenya bende obiro kumoro achiel. Weche mag siasa pod igore koni gi kocha e pacho kae Nyambaga. We monda lidhi ni gimomiyo jogi otang'nwa pichni gi mondo wane. Namba achiel en jatend piny William Ruto man kod ting' mar riwo wi oganda jo Kenya kanyakla. Kendo ma obiro dwaro ni kata mana duond bura mare mar UDA e duond buche duto tetete moloso Kenya Kwanza. Duond buche ma mondo bed kod mbi to kod lach ahinya te piny Kenya duto tetete. Jalupne ma Rigathi Gachagua ni kod wich bar maradhai e choko wi oganda mawuok masa mar piny Kenya mondo bed ni koro ene ma koponi ofolo to ji te chiko ite e weche mag siasa to kod dongruok mano ma yudore masa mar piny Kenya. Ma rakore kod akwede mawuok moko kuom jogo ma bende seche moko wacho ni wan wago mana sarut ne ng'at achiel ma en jatend piny. In midwa chako ni endi opogore. Koro ino ka mondo mi odonje chuny oganda ahinya to jogo ma koro nyalo buon kode, manyalo ng'uon kode, manyalo winje, nyako tim oledhi moko mag siasa, me jok ma seche moko ni kod lony e weche mag siasa nyalo winje matut, kaka timo gik moko ma dhano ok nyal paro, chako mbaka moko ma koro ng'ata nyalo biro wacho ni ma e ng'ani makedo ne ratichwa, machalo kaka pok madhine gwenge machalo kaka koro kisungu luongo ni one vote one man one shilling. Kopogore kod man neno kata ka en bende osebedo ka mbaka nitiere ni kata mana wuodhe mage tiyo kod ndege mag jolweny machalo kaka kalapapla gini to kod kata neno ko owuok odhi e gwenge mag dho nam chumbi kocha chone odonjo mana e ndege ma ji te kata jogo ma yuto gi nie diere to kod mago miwacho ni jo business class ema nyalo beti neno ko tingo nyaka suitcase ne owuon otingo ouko ne moro kanyo bende oywayo kod Sodomo ose magi gin yore moko ma kuom ranyisi
onyalo bedo kod omenda moromo mar kawo kata mana kalapapla no duto ma en mobede kende kod jariembo magidhiko to yiero mar bedore kendo riwore goganda oyiero mar mondo mi en bende nene ni koro ng'acha kare mana dhana mana nyadi mang'eny kaka no jofwambo seche moko nitie jok manyalo gomba chowang' gi kuome kata mose nyo kawo thuolo ni mondo mi oti godo ma en yor yudo kaka en bende dhano nyalo ng'won kode ni ng'ani bende rwako wuoche ma wan owuon wan motime nade warwako. Moses Wetangula ni kod wich bar nikech nitiere gavana ma Trans Nzoia miluongo ni George Natembeya ochako uma moro mar siasa kanyo eno madonjo maber kod ojende kendo ringe de mar tawe movement ilo ni tawe revolution tawe movement ni nitie kaka dhigo ojende kendo donjo go malongo kendo yudo ka siasa mare wacho ni jodito momako imbo mar piny Kenya gin jogo ma osebede e piny owacho e kidienje mopogore opogore to koro siemo ni koro un bende wachnwa dongruok moro mosekelo ne oganda tijo ka weche gi donjo e bwongo japiny kendo wacho ni adieri Natembeya ni wacha adieri koro en bende koro manyo yore moko monyalo kelo godo oganda mawuok imbo mar piny Kenya mondo mi obeni koro nyalo winje kech lemo ma intiere godo mako chopo godo e mesa to wacho ni wan bende wadwa ni mondo mi wakek ni endi kata odeyo ni endi maromo kamand kalore gi kwan ma wantiere godo mai mamiyo kata neno ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga nyogolo ywak ni king'iyo kwan mar ombulu to nyu neno kaka kwan mar ombulu wuok kaendi kochopo dongruok uneno kit kaka kor dongruok chalo kamagi gik makelo liet kichopo modwadh nam chumbi ma bende koro jaod bura ma Kilifi North-Owen Bayo owuok tu mosuo ni wacho ni onge kaka wanyalo chiwo thuolo mondo mi duond bura mora nikech en oja ODM mondo yud thuolo kendo bende chak ng'ini nyaka gibedo kapo achiel ne jotelo osebedo ka wuok mopogore opogore machalo kaka giseche giende Mohamed Ali bende inyalo paro Ali Hassan Joho gavana masani Abdul Samad Sharif koro magi gin gik makoro nyaka rangi e yono makare ni to ng'ano madhi bedo kod mbi mako gik ni koro inyalo many ng'ano manyalo wacho ni manyo telo kimanyo telo kanyo endo to inyalo wachi kibiro Nyanza kaendi sani nitiere siasa ma bende dhi nyime ng'ano manyalo koponi oyier ogai mar ODM Raila Odinga dhi AUC to koro en ng'ano manyalo loso e wi oganda yawuoyo osebano bad tatino ka ji thinyore oko nyine koboke moro riedo gi kae ni mokelo kanyakla John Mbadi Opiyo Wandayi Babu Owino Gladys Wanga kini jotelo mamoko koro magi gin mana ikruok ne siasa melo 2027 aya nyakora mugejong mago weche mag siasa inyalo somo matute it gazeta mano mar abich mano mar gazet ma Daily Nation adwano wadog chien nyambaga wadhi nyaka it gazet mar 2 mano mar gazet ma Daily Nation it gazet mar 2 kanyo nyaka sani koro nitiere achiedh nade ma jonyuola kale nyaka sani koro jonyuola nitiere kama tek ahinya kalure ni jotend skunde ochuno gi mar mondo mi giriemb nyithindo kowuok e skul gidog pacho gi omo omenda mar somo kanyaka sani koro jotend skunde kata principals mag skunde ywak ni kalure kod sirikal rema chwalo omenda mag somo mapiyo ne skunde mane momiyo koro ginyal keto nyithinde e skul kalure ni onge kaka ginyalo tayo chenro mag skul mapile ka pile mane momiyo koro gikawo kang' makende mano mar mondo mi giriemba nyithinde skul pesa no miwacho kanyo ni en remedial classes kata wang'e ni remedial classes gin moko kuom wechego mag somo mane sirikal okume pacho kae kata kamano ang'e ni mago e yore ma principals kata jotend skunde osebedo ka yuto godo ahinya e skunde mane momiyo koro giriembo nyithinde skul kineno kata picha moket kanyo gin mago mag nyithindo giting'o bege mag skul kaachiel kod gimoro matina ma janyuol nyalo bedo nonyiewne gi mar mondo mi gidoge skul magi wich bar ma jonyuol podi kale nyaka gisane ing'eni wich bar ma koro jonyuol kale weche mag tiegruok pacho ka en gino ma nyaka chop seche gi nyaka biuseyo ne piny owacho nang'o nikech piny owacho ema nosechiwo thuolo mar chiwo singo ni omenda mag tiegruok sirikal biro chwalo ma ok odeko to kalore kod midhiero mantiere mar koso bedo kod omenda moromo inyalo paro kata mana nyaka chop seche gi counties pod ywak ni pok ochwalnegi omenda koro omenda mar somo ma iluongo ni remedial ni kata mano mitimo e seche mag okinyi kwa kamano to godhiambo modwa deko oko mar syllabus kata oko mar chenro mantiere mag somo ma bedo kalore kod mondo mi juk ni somo mane ni kod dok chien kata mana bedo kod ng'eyo matut oko mar kako chan en pesa moro mabiro siling 1,000 kama endi ka
kuom sikul nitiere nyithindo manyalo chopo 600 to choke elufu niendi. En omenda makore lach manyalo timo chenro mopogore opogore. To kendo bende seche giendi nitiere nyadi mang'eny kaka pesa ni bende konyo japuonj mochiwore mar mondo okinyi sa 11 mar chwalo puonj, kata mano japuonj motengo thuolo mare owuon mar chiwo puonj maked kod mani tok seche mag 11 kadhi nyime, nikech in bende ang'eni bede remedial kane en gino makano kimondo tinyal kata mana chwadi nyowuoyo. Koro mondo mi chwal gimno ni pesa mondo mi kony kata mana e weche mag somo, mondo mi koro janyathi man kod siso mar somo kik riemb kendo dog pacho. Kenyi neno ka wantiere kod kamiti mar weche mag somo, to Belio Kiptang' owacho ni adiri makar kende ni piny owacho osetengo omenda midhi chwal ne sikunde mondo mi ywak mantiere ni omenda mosebedo ka ichwalo mondo mi jopuonjre oyud weche mag chiemo sikul. Piny owacho ok dhi thicho oko. Nang'o? Nikech ywak obiro kawuok kuom jonyuol, ywak obiro kawuok kuom jopuonj, ywak obiro kowuok kuom jopuonjrego man kod geno ni ka gichopo e sikul to gibiro yudo gimoro ginyalo gayo godo ngaji, nikech iwachoga ni pile pile mana ng'amo yieng' ema winjo wach. To kiwacho ng'amo yieng' e weche mag siasa kae ni to dhano winjo wach mana kod bundiye. Koro kata mana japuonjre mondo mi oyud somo ni e yono malong'o, nyaka en bende oyud chiemo e sikul kachande. E kinde wan wayudo nyuka moro kanyo endo kanyakla kod kun bando gi sikuma. Odiochieng' maber mapok odoro yude. Koro sirikal nyaka soki mondo mi atamalo mowinjo beni ochwalo machalo ka 40 weche mag somo ino ka riwruok mokelo kanyakla jonyuol pacho ka motelne kod Silas wacho ni gibiro kawo okang' mar sundo sirikal mondo mi ochwal pesa gi. To e kinde ma oriemb nyithindo mondo mi odog dala, kuom ranyisi ogol nyathi ma seche moko somo Nairobi ka, to adok nyaka e gwenge mag Kamswengra, gwenge mag Kower, gwenge mag Kanjira. Janyuol tiyo gi pesa nyadiriyo. Koro matin ma dobedo godo mondo mi ojol, kech nitie kwan ma nyaka janyuol chul ei kwan mag pesa duto michulo e skul, iyudo ka seche moko dok e fuko ne mondo mi omany omenda moro matin ochako duogo nyathi skul kata mondo gol e skul mondo ochop dala ka. Koro en ywak gi wich bar ma jonyuol nitiere godo. To katieko wachno, mondo mi Kenya kata piny obed piny motegno, nyaka mak somo e yono motegno. Nikech ponono omak somo mandhim maweth ma ok omimbi, to ok wanyal bedo kod jofwambo ma wigi lew, ok wanyal bedo kod jopuonj ma wigi lew, ok wanyal bedo kod lakteche ma pachgi ok chiem, ok wanyal bedo kod jo od bura ma kia loso chike. Koro nyaka mak wachni motegno. Ato nyaka sani bende waneno ka jatendo kweth manok e od bura kanyo Opiyo Wandayi, en bende nyaka sani koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi one ni oketo piny okenge makare maneno ni ochwalo omenda ne skunde wang' sa. Kowacho ni nyaka sani owacho ni en hono ni skunde osebedo katiyo kata obedo ni pok giyudo omenda. To bende nitiere kanyo ko jaod bura ma Jomvu mano Badi Twalib, en bende ochiwo siem mager ne jotende sikunde mar mondo mi kik duog nyithindo pacho kaluwore kod onge mar pesa mano mar tuition kata remedial classes fee. To piny kanyo Nyambaga kopod wantiere mana it gazeti mar 2 kanyo, piny kanyo neno ka jagoro mar kotu mano Francis Atwoli e telo mar 5 oyiere kendo kaka jakanyo mano mar International Labour Organizations, mano riwruok ma ochung' ne jotije mathoro bedo e bomano ma Geneva e pinyno mar Switzerland. Omako lemo makamano kuom thuolo mar tielo mar 5 koro ka mano kaluwore kod yiero manotima kamano yudo ombulu 97 e kind ombulu 130 mano luta odiochienga mano e kinde mano mar session mar 112 mayande dhi mbele. Koro nyaka sani wanyalo mana chwalo poch ka achiel kod pak ne Francis Atwoli mosebedo ka kedo ne ratiro mag jotije ok mane pacho ka kende nyaka pinje ma oko bende. Poch gi pak to gi ratich yieni mar chwalo. To seche moko kipenjo jotije mamoko to doko nini ineno ka oyiere gi ji 92 kuom 130 manyiso ni kwan mamoko giendi ok oyie kendo ok oluto ne ombulu, manyiso ni ok gimor gi kit kaka osebedo kotayo riwruogni endi. To inyalo paro chien kaendi kapok nyocha otim yiero maket kod mane. Ma en jal mosechung' ding'wen, ma en tielo mar 5. Nitiere kaka iwacho ga ni pile pile thuolo kod thuolo gik moko lokore. Nitiere dwaro mano mi remo moro manyien, jatelo moro manyien, giriekni moko manyien
mondo bedie eka lokruok bende inyalo wacho ni kopo ni tiyo kod gilo ni method achiel mar yudo kwan mar timo kwano tibiro medo duoko machal pile ka pile. Koro aneno ka dwaro nitiere kata bed ni oyiere to isundo mondo mi lokruok obedie riwruok mokelo kanyakla jotije mag piny jotije mokelo kanyakla riwruogno mag jotije mantiere sirikal to kod mago ma ntiere e riwruok mag ji giwegi. Koro kineno ka migosi Francis Atwoli oyudo thuolo mar chako bedo kod jagoro maduong' e gilo ni ILO to poch gi pak to dhine mak mana ni nyaka waketie kwan ni ntiere jogo ma bende ok osiro thuolo ne mar dok e apisi. Aya adwa ni wawetenge weche makamago. Wadhi ane it gazet mar auchiel, mano mar gazet ni mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro wang'e ni wasebedo koda noka mago mag chanjo mag nyithindo e ute thieth mopogore opogore pachoka e counties mathoth e pachokae. Kata kamano gikone koro en fungru kalure ni nyaka sani koro nitiere chanjo mago doses maderom 8,000,000 masani koro seke e ute thieth mopogore opogore e pachokae. Ka chanjo makamago nengo margi romo bilion 1.25. Ma en okang' makare ahinya nyambaga kalore ni obro konyo nyithindo ma yande dwaro chanjo makamagi nikech wang'e ni nyathi kokomi chanjo e wang' sa monego bed ni miye to nyalo kelo ne nyathi midhiero mopogore opogore. Wang'e ni wasebedo kod nok mag chanjo bed mago mag BCG, mago mag diphtheria, chanjo mathoth okosebedo mag polio. Kata kamano nyaka sani koro nyalo wacho ni en fuongruok kalore ni janyuol kotero nyathine od thieth kacha to bobedo koyudo chanjo monego bed ni miyo nyathi na inyanya to ute thieth mag piny owacho. Ma nyalo chopo ute mag thieth 134 nyaka chop sechegi ni koro no omi thuolo mar mondo mi gin bende giyudie yedhe giendi. To nyadi mang'eny gima duong' mamiyo nyaka koro wachiw puoch gi pak nikech ywak osebetie ni nyo ineno ka dag yath ma pacho kaendi makeyo yedhe KEMSA nyo ong'wonyo lwete e chwalo yedhe ne ute mag thieth mag counties kalore kod gope ma counties osebedo godo. Koro ka counties oyudo omenda to kendo bende neno ka koro yedhe gi ochak chwal to ma puoch gi pak nikech yedhe gi kanyalo chopo doses manyalo chopo 8,000,000 to jo Kenya inyalo paro ni odiochieng' kodiochieng' nyithinde nyuolo kendo moko be kiny ne nyuol kiny moko bende samolo so kod niendi osenyuol e ute mag thieth. Koro gin kod geno ni tuoche moko magalagala ma jogo nyithindo machalo kaka moko maduodo chongegi, moko mang'waso tiendegi to kod mago maseche moko weyo ka gin kod measles. Kech nyalo paro ni kopo ni ntiyo kaka okomi chanjo moro malong'o to kata mana kal kamaendi kopo ni gimoro ng'adi to inyalo bedo kod adhola ma pok odwaro yudi. Koro en puoch gi pak mak mana ni nyaka koro wasiem sirikal mondo kik gideki nikech e kinde ma gikawo thuolo kapok gichwalo yedhe giendi to nitiere kaka moko kuom jo oganda osebedo kod inyruok nikech nyalo paro ni nitiere moko minyuolo tiko ni koro nyaka odhi onyiew yath mondo bigo mondo chwone godo nyathi to seche moko yuto mare kata mana kar konyruok no endo orese godo aresa gi jasamaria moro mang'won. Koro ma to en gino ma nyaka wagone wiwa ni maromo 1.25 mag okang' mokaw mar chwalo yedhe giendi en gino madhi sudo kata bero lwasi. E kaunti ma Migori ineno ka Fredrick Oluoch oriko lieko kanyo ni gin kod nok mar yudo yedhe mag BCG goendo. Koro ma biro chiwo thuolo makende mondo mi gin bende gigo okang'. To kapod wantiere mane wechego mag thieth nyambaga it gazet mar 8 mano mar gazet mar Daily Nation nyaka sani koro iseyo ni nok mar muya mar oxygen ma koro kelo tho mathoth mag oganda e ute thieth ma pacho kae. Ma en kalure kod nonro manotim kod Africa Population and Health Research Center. Kanya kasani koro giwacho ni medo nengo mano mar production kata loso muya mar oxygen e achiel kuom gigo makoro miyo joma thoth ahinya ok yud muya makamago. To bende nitiere wanyalo wacho ni gin kembe mopogore opogore mosebedo ka chwalo muya mag oxygen e ute thieth. Gisebedo ka giwacho nok chulgi e wang' sa. Mano momiyo kinde mang'eny koro ginyalo koso tero muya mar oxygen e ute thieth. To ang'e ni ng'ato seche moko ka otuo ahinya ohewore to oxygen ni ema nyalo konyo e reso mane to ko onge ema wasebedo kwaneno thoe mathoth e ute thieth mag piny owacho. Achiel kuom kembe kata riwruoge mag piny owacho moseyudo ka chwalo guch muya gin Kembri mano nyiewo moro
US dollars 41.7 mochwalo kendo ma okonyo ganda mathoth. To Joyce inyalo paro kinde mag midhusi makoch mar corona nochopo pacho kaendi, weg pesa man kod omenda machalo chwarni nodhi onyiewo agulu gi endi modak go mane e udi ni kopo nono gini onura tanyalo dhi kod aguch muya nani e osiptal. To nok mar aguch muya ni endi osebedo kantiere. Kinde moko kana dhi kar timo gilo ni nonro malach e weche mag thieth Kemri kaendi, kendo bende wachako wasudo kwa dhi osiptal mar county mano Mbagathi, ne nitiere gedo madhi nyime mag kuonde yudo aguch muya gi endi, nikech adiri makar kende kiwinjo ka jatuo moche ng'adore kata idwa ni mondo mi gone masin mondo mi en bedo duogi ni koro nyalo gamo yueyo, nyaka ti kod masinde manyasani gi endi ma chwalo muya kuom dhano. Mak mana ni oweyo ga seche moko ka kibaji nitiere, nikech inyalo wach ni manyalo chopo ute mag thieth moya 239 ok osebedo kod aguch muya gi endi malong'o manyalo mi res jotuo mopogore opogore, nikech dwaro nitiere e kinde miwinjo ka jatuo wacho ni macha to ngima nitiere kinda kuru kod asumbi to kod moko mabende seche moko kitimo ne bero tikwongi lalo pache nyaka koro tudne maside gi ni mondo chwalne muya makare. Koro ma en okang' ma sirikal dhi kawo yono malong'o. To bed ki ni ute mag thieth mag ji giwegi bech muya gi endi ni malo kang' no ne. It gazet mar 10 kwa dhi mana mapiyo piyo ka pok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro liekore ni nyalo bedo ni nengo mar mauta nyambaga nyalo idho malo kendo. Aneno ka gazet ni ondike ka ni pump prices to skyrocket on plan to raise fuel levy to 25%. Nyaka sani wang'e ni osebedo ata malo 18. Komede malo nyaka ata malo 25 ma ibiro miyo joriem nyamburko kata joriembo e pacho kae koro biro bedo ka chulo omenda mathoth ahinya ka gidhi e tesend logomo mar mondo mi oketnegi mauta. To weche makamagi no wacho odiochieng' manyoro ko jatend migawo mochung' ne weche go mag apaya e pacho kae Kipchumba Murkomen manyaka sani koro wacho ni mane yo kende ma seche moko inyalo choko dusuru mathoth ahinya e pacho kae nyambaga. Ing'e ni gimopimni ok romi. Mineno gi wang'i seche moko ntika donje e iti kendo donjo bongo mari kendo chopi ondhudho mari. Kanyo wantiere nyim kod komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda kod chenro mag sirikal, kanyi neno kit kaka liet mar alwora ma kanyo nyochano koni ni adieri jo od bura kata komiti cha chal ka gima luogo lwete kendo tengo lwete ni gima nyo miyo waniendi bet ka seche moko wang'owa waduoko nugodo. Marang'o wacho kama, e kinde mane kao pacho ganda ne gibiro sectors mopogore opogore mokelo kanyakla obed riwruok mano mar jogo marango uchumi pacho ka Kwame Owino ne nitiere nitie jogo ma seche moko joket mwandu pacho ka endi investors, nitiere jogo ma bende omo mwandu e pinje ma oko kabiro pacho ka endi, nitiere weg geche kanyakla kod jotimo ohala e yore mag Uber, nitiere jogo ma jopiny gin jopiny ma yuto margi en nweng'o mapile ka pile madhi chieng' makech kendo timo gige lwedo mondo mi giyuti. Kane gigolo pachgi to onge moko kuom jogo mane ni kod yo mayot mar rwako paro mar osuru mitem juogi kuom mwandu mochuno machalo kaka mago mag mikate, machalo kaka mago mag weg nyamburko, okumba, kanyakla kod dwaro mondo mi juogie omenda moro mojuol kuom mauta maseche moko jariembo kochopo e kar tesend go mauta kachande to bende chaki podo kuom osuru moro. Murkomen kanyo chopo e nyim kamiti niendi to pek manyo bedo godo lero gimomiyo koro nyaka med osuru niendi kowuok 18 nyaka 25. Moko kuom jo od bura mokelo kanyakla Andrew Adipo Kuome mabeda kene dende ni Kingpin okenge ni Kingpin marang'o wacho ni kae nadieri ni pesa mitem manye kaendi en mar loso apaya kata ndara to nyaka chop seche giendi mosebedi kichoko osetimang'o nikech apaya mamoko ma wantiere gode piny Kenya kaendi to kata kapo koth nyochwe nyok gintiere rang'iny moro malong'o. Kaluwore kit kaka ochumi chalo pacho kaendi gi okang' mantiere gi kit kaka entiere ok wan kama long'o kaka jopiny omiyo de sirikal onene kod wang' moro mamuol mar kuongo dikore goyo break
mondo mi many kaka inyalo los lwasi mar ochumi. Koro kata koro imedo gine osuru matin giendi to yudo ka dhano bet otegno matin. Ma dhano ok ywagre ahinya. Nikech nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda mano madirom bilion 83 ma sirikal choko kaka omenda no mano mar fuel levy. Kata kamano ogeto mar mondo mi oyuda ne mamalo kendo mathoth mano bilion 32 ma sirikal geto mar medo ewi bilion 83 ma gisebedo ka gichoko. To mana kaka isewacho ni mano biro bedo ka kelo pek ne japenya makinde mang'eny ema ijuogo. Koro giwacho ni gidwaro bilion 315 ikomen ka chopo 2027 mondo mi apayo oselosi, nikech ka ogo kwanto wacho ni nyaka 2016 ema ne medruok maket kod maniendi nosudo mondo mi apaya losi. Mak mana ni ywak nitiere ni kalore ki chal mantiere e yor ochumi to ne ok en kinde malong'o mar mondo mi chak medio osuru. Kopogore kod mano, jatend migawo mar weche mag alwora wacho ni nitiere kaka diapers, taulo mag ria, to kod mago ma bende napo godo rowere mondo ka gilosore to gibed kod yot e weche mag rito ler margi, to kod kata mago machalo kaka mag tie nyamburko. Ni koponi omedi osuru moro e wiye to ni koro alwora ibirite yono malong'o. Ywak we nitie ni kata mana jogo ma bende seche moko tiyo kod betri, kwan margi koponi mwandugi moko tibi med kod siling 150 to betri ni dhiro 750. Koro nyong gibedo kod liet mondo mi giler ne jo od bura kaka ne gigikie wach mar medo osuru niendi to gi gino mane gigeto konyo. Tikech omenda ni wachore ni seche moko kodhi ne migawo kuom ranyisi mar environment nyaka choke kod duol machoko osuru pacho ka KRA. To bende dhi ere kata lai moro ma gidhi tiyogo mong'ith malong'o makare mar ni pesa ne koseyude tichwale ne migawo mano wuoke kuom ranyisi mano mar transport kata mano mar apaya kod wuodhe. Koka mano to dhi ne alwora kani ler ne ok obeti malong'o. Koro gikone ni kamiti ni odhi yweyo makende mondo mi gidhi gindik report. Tok kosendik report ni endi bichwale ne od bura. Kokale bas wan waluoge lweto diro ka bwana. Aya, kata kamano warito mar neno kata winjo gigo manitiere report mebo bed ka ichwalo kod komiti maende kao pa jopiny ma Nyambaga. Ok dwa tiek nonro mar gazet kapok wang'iyo machinglo mantiere it gazet mar 13 kata katuna mantiere page 13 kanyo mane it gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Kwang'iyo machinglo makamano gin weche matimore pacho kae. Adonwa yude achiel kachiel mar mondo mi Nyakwara Mugi Ajwang' bende onene e kinde ma wan bende walidhe. Mar mondo ang'eni inyalo bedo ni ng'eyo kaka iyango katun makamaga achiel kachiel. Kwang'iyo gik matimore ng'ama ni malo magoyo riti cha sura no wang'eyo. Ng'ama ni piny kama wacho ni yawa dongi nan mana phone call away. Daki gochi na bende wang'eyo gi joma moko. Nitiere ng'ama ichalo ni dino dhoge ni kik los kanyo. Nyambaga. Nitiere gima mora e oboke makayudo nyaka konga ng'iko poni onge to kata oboke no. Seche moko dolo kode chonga ya gaja nyalo bedo matek. En machienglo. Koro we mona mi mana nekech sawa maya wang'a. Adhi e chumbu moro. Nitiere jal moro mawacho ni nitiere kaka weche ok dhi makare. To nyani en jaber. Onyaka mapod tin. To weche nitie kuome makineno kaka dhogi okuot to koni ni weche mantiere kuome thoth. To kebe moro ni kod ogudu moro mar oledhi kod angoch niang' moro ma ni kod chudi. To oloso e lo piny owacho. En otemo umo dho nyancha mondo mi kigol weche maseche moko nyalo dhuolo iro. To weche gi chal ka gima omuomo ji ariyo giendi ma koro gik ni koro iwache adhara. To nitiere okebe moro ma weche gi ochomne. En owacho mane joka ma. To donge di ywana mana uno. Donge di gona mana simu. Donge di ywana mana tol. To weche gi de waloso. To okebe cha wacho en uting'o bade wacho ni wuora. An asedhi e yweyo. Ma ting' ma koro imonde ma pek ma intiere godo rakri goda rak. Kendo go riti. Kendo okodwa kata no ng'ichien ahinya. Okebe mineno go riti ni endi en kod koti morome ma dhoji endi luongo ni mbwenya. To chal ka gima en bende kama intiere ni okosandre nikech aneno kochwe malong'o. Wawe gini matinde ni kato bedo no sedhiero to chal mar ngima ne pod ni be. Wawe gini gi kan. Weche makamagi gin weche matimore Sharon nyalo wacho ni aketho boke.
Kata kamano pichni mwaneno kae, pichni ma kamago bende nyaka Ramogi Ajwang' nyalo pong'o gi wiye ni gin jotelo mage e pacho kae. Nyambaga dwa watieko dit gazet mogik, kamano mar gazedni ma Daily Nation, kotudore kod kwan mag jopuonjre ma nyaka sani koro riwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani wach ma gazedni ma Daily Nation oketo mbele kanyo wach ni jopuonjre mathoth sani koro ondikore mar mondo mi oriwore kod mbalariany mago mag ji giwegi. Namba moidho malo kipimo kod higa mokalo. Kata kamano aneno ka nyaka sani koro iwacho kae ni lawmakers questions mano Commission of University Education over 277 first year slots in universities. Kalore ni nitiere mbalariany moko gintiere kod capacity, kata kamano jopuonjre to onge. Penjo nyalo bedo ni ang'o matimore ahinya to e somo e kuonde tiegruok magwa mamalo e pacho kae. Nyambaga, ing'eni kaka ng'ama tiegore achiel kuom mbalariany mantie pacho kaendi, kata an bende seche moko abedo kod buok nikech kitieko semester achiel kidhi e mar ariyo, kidhi e mar adek, kidhi e mar ang'wen, tibedo ka omenda michulo opogore. Koro gima miyo rowere ndonyo ng'wech kendo dhi e mbalariany mag ji giwegi en kaluwore kod fuong'ruok moro matin ma ginyalo bedo godo, nikech chal ka gima somo osebedo ni koro nengo ne dwa ni mondo ohew japiny ma yuto nene piny. Kuom ranyisi ahinya mag sirikal, kigoyo wang'i malong'o e kit kaka iuso thuolo mantiere mondo mi iyud tiegruok kuom igni manyalo chopo 4, ng'ato biro wacho ni mondo mi achok pesa marom $1.5 omenda ni en gima nyalo keto e ohala ma yud godo. Koro moko kuomgi yiero mar donjo ohala moro kendo weyo dhi e mbalariany. To machielo kendo en ni ka ogo kwan to ng'iyo ni ka nitiere semester michulo $63 to mbalariany mar ji giwegi giendi onyalo chulo $55,000. Ere kuma inyalo ndonjo ng'wech mondo idhiye? Dong' nyaka idhi ng'i kuma inyalo yude kungo moro matin manyalo resi e yudo weche mag migago, manyalo resi e weche mag yudo kuma inyalo jotie, manyalo resi e weche mag transport kidhi e kuonde mag tiegruok. Koro mano e gima duong' minyalo yudo ka miyo moko kuom jopuonjre oyiero mar dhi e mbalariany mag ji giwegi kendo giweyo mag sirikal ma bechgi kwar kama jobel. Mak mana ni nyaka koro jo od bura kata lawmakers ma seche giendi omi mondo mi orang malong'o gimomiyo jopuonjre manyalo hewo kata mana 1,000 kata 277 osegoyo okang' mar weyo dhi e mbalariany mago mag sirikal, nikech e kinde ma gidhi mago mag sirikal nitie kaka sirikal bende yuto kaendi, nikech en ohala generally, nikech dwaro mantiere en kopo ne nitiere kaka jopuonjre manyalo chopo 9,000 odonje mbalariany mago mag sirikal, omenda mag chulo konyo e tayo chenro mag somo pacho ka, miyo kata mana pok madhi e ute mag somo gende kata mana kuonde mag tiegruok gende bende sirikal goyo kwan kod kwan mag nyithindo modonjo e mbalariany gi. Koro ka gidhi e mago mag ji giwegi to kendo ibiro yudo ka moko kuomgi oro kwayo mag sir mag somo machalo kaka basari kanyakla kod mamoko giendi, to omenda gi kichwalo to dhi e sikunde mag ji giwegi ma seche moko ok duog ne sirikal kako chan, mak mana ni koro osuru moro minyalo yu kuom mbalariany ma mag ji giwegi gi mabedo ni koro pek. Koro ka to nyaka piny owacho nen malong'o nono to pod ji mathoth biro kata koro wedhi e mbalariany mag ji giwegi mantiere e piny Kenya kaendi, gibiro wuok oko gidhi gimany somo e pinje moko, to ma miyo pek kata rang'iny kata tegno mar somo mar piny Kenya king'iyo e pinje maoko kata mana alwora mar Afrika kaendi nyalo dok chien. Omiyo nyaka jo od bura nen malong'o kaka wachnegi no. Nyambaga dwa watik nonro mar gazet gi kanyo sa osedhi ahinya mar mondo mi wachiw thuolo ne twak mokwongo chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard be naneno ka omenyo mago weche ma osebedo katimore pacho kae. Ondike kae ni Inside Ruto Uhuru surprise phone call, kaka jatend piny Kenya William Ruto nogocho ne jatend piny Kenya mano osedhi rutaya Uhuru Kenyatta. Ka bende malo kanyo anno ka pinyno mar Malawi sani koro nitiere kuyo bang' tho mano mar jalup jatend piny Kenya ma Malawi mano wito ngimane, mano tok ndege mane oidho ne oruombore pinya. Wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod let ne jopinyno mag Malawi. Wachni mogik Nyambaga kwa loro nonro mar gazet. Weche na jabedo ga matin kendo mae wachna nitimo yiero e bungu joma nochung' ne en Simba to kod Opuk.
mak mana ni kane ogol duoko to jokopuk noyombo. Ok ni Simba ne onge kod teko, Simba pod odong' mana Simba, to ruodh bungu obedo puk. Mane wach mantie. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e nonro mar gazet. Nyaka ramonge jwang' gazet momori nyalo dhi nyiewo, ibed piny isome yo makare. Akaw mana yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.